weeks ago kane itemo gol deputy governor ma Siaya. Nokonyalore nikech 2/3 mane dwaro 2/3 of jo senate tech ne joma ne thiche oko ne ok nyal achieve. Koro gima temo wacho ni choko seyi ni ok nyal ti godo e golo president oko mar tich nikech chik wacho ni nitie mana yore ariyo, either through impeachment kata ka ng'ato okelo paro moro e National Assembly ni president for example tuo kata is not able to tiyo tichne kech samoro gimiluongo kata ni mental infirmity kata gimoro amora manyalo miyo koro ok onyal tiyo. Mano itimo through the judiciary. Igolo petition in parliament, ka parliament ose support that kind of petition gi a third of parliament titero wacho no the chief justice. Chief justice ema form tribunal ema investigate ka president cannot do his work adier, ka tribunal wacho ni yes idwoko gini back to parliament to vote on it. Koro nitie mana yore ariyo kende minyalo golo godo president oko. To ka giluwo yore ariyo go to ok apani nyalore kech ka wang'iyo kata example mar oduol manotimore 2 weeks ago cha. Kuom mano seyi mitem chok sani gi en mana mar nyiso the community, the world ni ji ok oyie gi